Ogai mar ODM Raila Odinga owacho ni tend William Ruto duoko piny Kenya e higni mane giweyo chien mano mag tayo piny Kenya gagoko. Mano paro mosir kod jatend duond buch Wiper Democratic Movement Kalonzo Musyoka kosiemo Ruto ni ok gibi yie mondo odhi nyime gi telo makamano. Raila owacho ni giseluongo romo maduong' mar paro ne sirkand Kenya Kwanza ni piny Kenya ok ta kamano. Gimedo ni okang' moreto mar wito oko e apis commissioners 4 mag IEBC kod winyo chike yiero mondo odewgi ok bi kaw mayot. Omedo ni nyaka koro nywak lwedo ji duto e sama ibiro yier commissioners mag IEBC moting'o jakom mare ma bende tiyo ne jo-Kenya ma ok mana ng'ato achiel. Jirani hapa na tukiwa watu wa Kajiado. And then finally, Sana tumpigie spika makofi. nominate. This is an election. Sasa mimi nasema historia inarudia tena. Mwaka 60 na kitu walileta sheria kama haya, moja ya kubadilisha sheria ya kusema kwamba mahakama iko chini ya rais. Pili, walibadilisha ya kusema kwamba hakuna chama kingine, chama hili moja peke yake. Hizo zote zilipitishwa siku moja. Kwa hiyo tumesema hapana, Kenya mpaka iwe nchi ya kidemokrasia. Ni sababu tumesema tarehe 7 Jumanne, Alhamisi ijayo tutakwenda kule uwanja ya Kamkunji na tuwalike Wakenya wote wafike pale, tushauriane, tuulize Kenya inaelekea wapi? Je, ni haki kwa wale wa wanne watolewe? Naona hii kazi ya makamishna hii inaweza kuleta shida, lakini tufanye vile tufanye one time IPPG. Watu wasiwe wakati huu Wakenya wana shida ya njaa, si ni kweli? Mvua ndio hii, padris papasa wako hapa, ombeeni Mungu azindishie watu mvua. Bei ya chakula iko juu. Hawa bottom up speaker walisema wapatiwe one year watateremsha bei ya unga. Hii mambo inahitaji zote tukiwa pamoja, sio mtu mmoja, na sisi tuko tayari kama wana Wiper kushikanisha nchi. Hii ndio kazi yetu. Hatutaki nchi iende kando, lakini pia hatutavumilia watu waanze udikteta. Udikteta ni kitu kibaya. Nchi hii tumetoka mbali sana, lazima kila mtu ajue anamhitaji kila mtu. Minodo.